riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Lands wuok tung mosuo kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Kagikoni jalup jatend piny Rigathi Gachagua chano rocho ng'anyo magi chano timo wuok tich juma manyien. Kotelni kod ogaye mar Raila Odinga. Azimio bende koro kone johera mondo koro odhi nyime kod somo oboke mar The Star. Kai kinde no Odingo chayo jatend duol marango tije uteke weche Chiloba kawacho ni weche mane Chilobo golo ni menyo ng'anyo kachiel kod ute fwambo nyalo nyayo tulo. En paro maduoko piny Kenya e mudho. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kane oloso kod ute mag fwambo e boma Nairobi, Odinga ne owacho ni jodolo makwaye mondo bed piny kod jatend piny William Ruto ni en ratiro mare mar kwedo gigo matimore marach e piny Kenya. Our answer to the clergy is in the Gospel of John chapter 8 verse 32, which says, and I quote, "Then you will know the truth, and the truth will set you free." To lower the cost of living, restoring the subsidies on fuel, electricity, education and food, stopping the unilateral reconstitution of the IEBC. Odinga bende nodhi mbele gi chung' mare ni onge kata odiechieng' achiel ma obiro manye mosruok kod jatend piny William Ruto. We emphatically refute these unfounded rumors that we are protesting to improve the lives of Kenyans because we want a handshake. This is an insult to the intelligence of Kenyans. We cannot and we will not participate in handshake with an illegitimate regime. Kata kamano Odinga ne owacho ni giseyudo maling'ling ni nitiere jogo machano kelo koko e ng'anyo magechano chieng' wuok tich juma manyien. And that meeting turned out to be a strategy session to plan to counter the demonstrators on Monday. The plan, according to information we have, is that these youth are going to be given uniforms similar to those of the MDD. Odinga bende ne okone oboke mar The Star e koro inyalo nyiew kod jo era mare e ka olero ni gibiro luwo yore mowinjore kod duol mar Media Council of Kenya. We've agreed to call off our boycott of the Star newspaper. Instead, we have filed a complaint with the Media Council of Kenya on the paper's biases. Raila bendo chayo jakom duol marango ute mag fwambo, the Communications Authority of Kenya Chiloba, e kuom wacho ni ute mag fwambo ne otiyo marach kuom menyo ng'anyo e kaka ne timore achiel kachiel. Wach Odinga koni Chiloba duoko piny Kenya mudho. The Executive Director of the Communications Authority of Kenya, CAC, issued an illegal and unconstitutional order censoring the media and threatening sanctions for their truthful reporting of our demonstrations. We agree with Democrats around the globe that the democracy dies in darkness. Azimio bende wacho ni gisechiwo wach ni obila e wi ng'anyo ma gichako timo chieng' wuok tich e kendo gigeno yudo arita makare. We took this responsibility yesterday to give him a clear 5 days notice, and those notices have been circulated across all the police stations. So he has no excuse whatsoever but to provide security. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kapolo ntiere weche go